Okay, gima anyalo wacho maduong', ji behave kaka gi behave no nikech ok gidwar rito chik. Ok ne gikia, ging'eyo chik, to gidwa ni gilure gi gik matimo chike moketi dwaro. Wan gi Conflict of Interest Act, ma ng'ato ka ng'ato sami timo gino ting'eyo repercussions mage mobirogo. Wan kendo gi Public Officer Ethics Act, ma ong'eyo gima kaka gik ma idware no onego tim. Ei chike mag Kenya ka makata iwacho ni Constitution in Chapter 6 is talking about the leadership and integrity. Ka in jatelo ing'eyo ni an kaka an Felix Oyiera gi pacha gi gima Oyiera ni onego atim be atime yo makare manyalo dwarore makata ka jopiny onena nyalo duoka. Magi gik ma osebedo nikech mana weche mag siasa dwa nyisi mana gi kaka owadwa Kennedy owacho ka. Ei Migori wantiere gi oloko moro magoyo loka kocha ma samoro nokethore. Tiyudo ka jotendwa meke jo siasa kendo jomoko ka go siasa yo moro mok kare nikech ok understand gima chik wacho. Namba 1 wang'iye kata yore gi kata kaka wanyalo wacho e bridge no ka wacho Migori Bridge aparo ni nukete nyaka news ka. En ndara ma onego bed jok magi monego lose. Namba 1 kwadwa yudo kuma shida wuoke kata kuma problem wuoke. Wang'i ni who is responsible for this. Ei bridge cha waneno ka ntiere Kenha. Onego bed ni tiyo. To ng'at mane monego sund Kenha ni mondo miyo action will take very quickly en ng'a. Koro yudo ka jo siasa moko na winjo kata ja siasa moro mang'ula kendo maduong' ka complain owacho ni jomoko nodhi Migori ogo arambe ma ji golo milion 10, jomoko golo milion 2, jomoko golo milion 1. Ok nyalore. Magi gik mang'isore ni knowledge, bedo gi rieko, ng'at mane monego tim gini to sa mane monego time. To ang'o madwarore mondo miyo gini otim. Ema kelo why procurement, the process of the procurement. Koro samoro kineno ka dile nitiere gimoro, nyaka jogi lok ang'o? Nyaka lo sheria. Wan gi namba 2, anyalo wacho gik ma seneno ka timore ma jotendwa timo, to gidwaro ni onego gibed corrected e weche mag siasa. An kamoro na wendo, Manyata kanyo. Nitiere daraja ma wuok off Awendo Kanyimach Road. Daraja ni osekdidi diriyo to kuonde mamoko nitiere jok mane gidwaro yo ericho. En oversight mar role mar MCA ma kanyo mondo timango onego wuothi onego ng'i ni gima kama dwarore. To ka gik ma kama gidwarore ere budget kako onego adhi achwali assembly kocha mondo mi atimango okadhna. Mogik misappropriation ma Kennedy wuoye. Podo wuoye gweng'a nikech an gi authority kendo an gi kendo aneno gi wang'a gik matimore. To kendo an gi knowledge mar wacho gik matimore to ok time yo makare. Ng'i gi gwenge mamoko bende. Yes, gi gwenge mamoko. Ba nyalo lero mang'eny. Iyudo ka ntiere pi moro mane okuny Manyata. Iyudo kotiyo gi milion 2. Pi ni owe mochako din mochako kuny machielo. What is the intention for that? Ka idwaro pi tikunyo pi. Do nyalo bedo ni samoro ok oyude kata yudi ka nitiere kaka en contaminated no. Rocks mapiny. Ka obedo contaminated ok inyal chaki kunye bathe kanyo. Mano gima chiko wacho. Ing'eni gimoro ka yudo kobedo contaminated koro inyalo wacho ni adhi area mamoro atimang'o akuny. Koro nitiere kaka jotendwa tiyo gi pesa ne ang'o e yo moro mok kare. Koro agombo ni jotendwa wan gi Public Officer Ethics Act mang'isowa kaka jatelo onego behave gi gik monego tim e yo makare. Yes. Ero kamana nya Felix Ken mae mabedo wachni mogik midwa go godo wigi ni gi nyundo kasari anir Evans be.